Kamoro moro maintie jara malolo TV eno odiochieng' maber. Maendi en cheno mar Kuku mar Wach mikelo ni kinde ka kinde kod an Oloo Mbaka. E kinde ma seche gi wadhi nyime kod rango weche mag welo mabende osebiro kadhi nyime koni kod kocha e duond od buche mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono wadwa rango duond od bura mar ODM. Antiere kod jalony e weche mag yiero. Koro biro nyiso achiel kachiel to weche gieki bende gidhi maber. To ka ok gidhi maber to gin ang'o gini monego bed ni timo. Arwaki dhi machiegni. Moso ganda wa inyisgi. Oganda ma joluo kwara mo gajwa amuso uno imore uro odhiambo ma kawuono wendo an Ken Osutwa Homa Bay County Udendewa Udratanga Kowai. Ero kama nya Ken Osutwa ino Homa Bay County nyiso ni ina ngamo lonye weche mag yiero sani waseno kadwa dwaro mar ODM dhi nyime kod welo kapok warango matut ni weche osebedo nade kata weche osebedo maber kata marach iparo ni welo gieki ka averagely gisebedo ka gidhi na averagely Jeff yiero nyocho chako maber. Gima ketho yiero en lando duoko. An lando duoko ge bedo nikech ODM nyo nigi structures maber kabisa. And structures manyo gin godo. Yes. Nyo giminyalo luong ni tamper proof. Nikech onego bed ni ko yiere polling station to lando duoko polling station kanyo. Kia polling station duoko moa polling station ka every polling station romo kamiluongo ni ward tallying center. Ward tallying center nyo nigi ngamiluongo ni RO, returning officer mar ward. Returning officer mar ward ni choko gik ma POs gi omiete. Yes. Ene olando ni ward ni ngamo yombe en MCA makama. To neke joge agents gi chiegni gi kama nyo ward nyo nitiere. They are there to witness. Yes. Magi wach ni ngane Oloo Mbaka. Obiro kendo kono ni polling station makama governor no kama polling station makama gana no kama. Yes. Ti choko duoko mogol kan. Give the documents mantie in the body constituency. At the polling station ningo beni kioro duoko ka tiore kende constituency. Yes. Iwinja. Kae to kose choko duoko makane ma at the constituency level. Constituency be one constituency returning officer. Constituency returning officer biro choko duoko moa ward state. And koro kudil gi MCS ka because already they were declared winners. Yes. And koro deal gi wabunge meaning the MPs. Yes. To somo. Kose somo. The winner telling you seriously. Yeah. Because already you cannot settle. Koro already submit me tikete telando. Kise lando okibi wa tali mar governor, yes. Mar senate, mar women rep, because magi they to county level. Doko mar constituency ni ioro to the County level. County returning officer. County returning officer emakoro lando ni county makama, sub county makama, yes. Governor nongoma, senator nongoma, or women rep nongoma. Sub county makama kaka Homa Bay chwa one give they was sub county ilano ne governor ngoma women rep ngoma all the 8 sub counties to submit together to nwango the tally to nwango ni now governor and ma dikechowe na en gima kuda smooth kama noe kaka en Ken Osutwa kino maana kaka kwenda gobedi kaka unjo ODM ngani nje ODM IBC bende lonye weche mag yiero kama kaka ne opange karangoma kelo ywak nikech oganda wa wasano ka centers moko oganda ywake yiero ka giwacho ni oyo waneno ka wana kaka jogombulu no wagoe kama timiyo wa candidate makama hivi koso nitiere weche mag preferred candidates ma oganda osebiro ka ywak tabu mantie could not even be preferred candidate kaka jiwacho. Yes. Kech poko gik level ma kwere ran mondo jakomo intermediate. Yes. Level no podi. Koro wa kelo jakom ali. Jakom bro at the right time. Kiti jakom en ng'iyo the party loyalist. Party and it belongs to the members. Yes. Yeah. So jakom bro ng'iyo at the right time. To wacho ne awa kacha cha me ungane. Poko gikanyo. Mane podi go gini adharani. And in fact, Joma Home's elections, Ginjoma Yokao, returning officers. To me, the returning officers Manyokao has no party interest. Instead, interest in team Fuko. Yeah. To Samaneka, Ojogi, Kimajan returning officers, when you benefit the Gimachalo Kaka election, anyway, Lochalvanagi Yero. Kintire Mako Kise Kalogi, ODM to Mano and Manakagi Muse Yeri. Kikalogi Jubilee Camoro and Manakagi Muse Yeri.
jok mane dhi keto kaka returning officers miwacho ni mano mess up gi bende no migi some training onyisgi ni ABCD e gimo dhi timo. Kanyo failed. These guys were never trained. They were never vetted mondo ng'e gin ng'awa gini. Okawa kawaji. And most probably the reason momiyo they took up the job kendo kech. Nikech aneno ka most of them aneno kata Homa Migori ka, aneno kata manyo aneno Homa Bay ka. Gin just street ka. Wakecho ingo. Yeah. Nikech one thing momiyo wacho kamano is onge kaka ng'ato nyalo lando gima opogore gi deputy ne lando. Yes. Yeah. Monoteko. Yeah. What does it tell you? To Ken, mana kapok iwuok kanyo ero, maendi nyalo bedo wach malit wero. Nomination ok en gima wach kaka ODM ne wachiew, to wawacho ni waponi kiny wadhi. Ok en gima chalo koth mwacho ni oyo koth en mar Nyasaye, nwaparo nochwe dwe mar ang'wen to wayudo nochwe dwe mar adek. Maendi en gi process mosebedo kuikuru ne. Aspirants osebedo kachulo mwandu margi mag nomination. MCA chudo, MP chudo, Senator chudo, Governor chudo, Women Rep chudo. Maendi en gima noikuru ne. There was time for preparation, adequate preparation. Ama manotimore paro ni as a party mar ODM bang' wacho mano dong nitiere failure. Nitiere failure. And nitiere failure nikech structures nwagoro mwaketo maber. Yes. Jeff, cutting the structures tionge gi the implementers of the same structure kamidhi onge. Gima ODM lack and the committed G manyalo implement gimogoro. And let me tell you, Jeff, gini yalo meso up kata sama jidhi main election mar Kenya. The level of preparedness mawan godo ka structures already there. Okay. For one, Sani one the presidential tallying center. Yes. Yeah. It should be as now in the election before we have satellite in every polling station because we can afford that as a party. There are many volunteers who are out to give that. I was talking to a friend of mine, Rogers, who is based in the UK. Only we're going to be recorded studio. Then he tells me that there are very many countries, who are ready to support Kenya. In 2007, we used him, based in the UK. He was able to provide the channel. You must be able to support the party. So we need to get prepared, Jeff, very well. We'll make sure in every polling station, one gigima will reflect direct to the tallying center, Mar IEBC, to Mar ODM. Mano yero maduong'. Yero kama nyakena. Sani iri ageno ni iri ng'amo lony kendo kata weche mag internet kata weche iwuotho bende iromo gi ji. Ineno ka oganda wa chuny yoro to moloyo mawuok Luo Nyanza. Kanyalo kono gweng' machalo kaka Homa Bay, machalo kaka Kisumu, oganda chuny yoro. Kineno kata ka giwuoyo to aparo ni gin fatigue. Gineno ni ka koro wane mosebedo puoyo go demokrasia. E thuolo malach wan kaka ODM wan kaka joluo. Waneno ka sani kendo e duond od burawa. Wech mar demokrasia ni onge nikech welo gieki. Iparo ni oganda gieki gento en gino mane ma gin godo sana. Aparo ni you concentrate much kuom MCS. Yes. And kuonde ma yiero dhi maber MCS to no win. Tabu ma bedo iwiji yo win ni nitiere another level. Miluongo ni at the constituency level. Yes. Kado you can just concentrate on the governor. Yeah. Ibro wango ni kama wuon nitie mang'eny en mar governor. Yeah, that's true. Constituency ka bende jogi nyota mo mese up nikech there are people who don't know me donji. Jeff magi okenyal bedo ka waluwo the law and waluwo the structures monego bedi nikech at every level onego bed ni talk form machalo form 33 cha agent sign. Yeah. Chief agent of every MP was supposed to sign at the back. Chief agent of every ward member, meaning MCA, not even be sign. Did they sign the form? Those are the raise questions. Some win. Yes. Madam, you can know a place like Migori. You know, deputy lendo. Returning officer are different venues. Good. Then it tells you the structures are there. To mono implementation, mono ngato ket gigi kako ni mugiti. Ema bedo tabu. It comes upon the director of elections and those who are concerned in ODM. Yes. They need to take the bull by the horn. Yeah. Kato wangini to kama eso setimore. Ngama sebenda. Tokoro Osutwa kiwache kamano mano teki mano timore kata Migori kende kata Kisumu bende nwaneno ka Olanda anyang' nyong'o gi returning officer moro jakrango malandi kod deputy. Kama gi kitimore e duond od bura.
Wang'eyo ni wantiere kod party leadership, wang'eyo wantiere kod National Election Board mar duond od bura. Jopiny mag ombulu to we kuma chalo nade. Sama magi timore bende ng'eni nitiere ng'ama go ombulu ma en ok ong'eyo ni to ka koro osegoye ka koro ng'ani lendo. An kaka japiny bende omi luor kucha mana limo. To kare jok mano kelwa kae ni biro tawo weche magirogi ang'o matimore. Japiny ni en odong' koparo. Ka ji noluwo structures, to ng'ama nonego bed ni yiero the returning officer and board. Board gi wan gi the national board, wan gi the county board, wan gi the constituency board, which won elections. This board emanyo ni konyo secretary mar board ni to ka board osebedo piny, like kaka mar constituency board. Secretary gi monego bed ni submit nying joma dhi bedo POs te. Iwinja to the national board. To chiwa copy to the county board. Board ni emoningo koro bed piny. Ka board osebedo to board decide. Then board onego give you enough affidavit. Kana otime marach, kotime maber, otime maber. Because every constituency has a board constituted by members who are believed to have been credible. Yeah? Homa Bay, every constituency has a board. Kisumu, every constituency has a board. Samakoro, an RO, but should be an employee of the board. Yeah? It's just a CEO taken from the best, Modeno can't manage election. Called or run elections maraj, it is up to the board to rectify the mistake. Yeah? The board is equally compromised. Yeah? Kanya to chuno the county board to come in. Can the county board is equally compromised? Chuno the national board to come in. Then we have an avenue of solving. These boards can equally be compromised. One giving me the tribunal. Yeah. Kaka Homa Bay Gima Migori. They need to hear from what the board is saying, what RO is saying, and what the aspirants are equally saying. Parona de kenda ngayo ni board marija de ekmero yentiano kabusira ni kacha modebu ni kacha kachiel kod ngata chiel ma wiyo wil godo. Iparone jok momi mandate oganda de gi kinegi sel molo Migori ageno ni gibro dhi Homa Bay bende. Iparone jopiny ma jogo ombulu wanyalo bedo gi gero ne board ni ginyalo miyo jopiny a different angle mondo mi wanegi ni e yo mopogore. Ngeni jopiny to ng'eyo kaka nyoge go kurut. Jopiny ong'eyo gima gidwaro. Tabu en ni gimilando pogre gi pa jopiny. And my mother may protest vote nyalo bedo mang'eny moloyo. Let me tell you, Jeff, kawuono. Kan popular. To kata the mag independent adhi yombo. Nikech jopiny ka, so long as nigin koda, they will vote for me. The only problem ni ng'amokel gi party bedo sponsored gi the party. Ng'amokel gi independent ringo and own gosiepene. So let me tell you, much of the Nyanza people biro vote ngamo biro independent, nekage protest vote. And man affect Jacob in one way or the other. Nekage biro wacho ni ngamo mene, nekage Jacob ngene nyinge chalo kana mane go machinge yo. Tipo kuri Jacob emo mi obechunga no doctor. Jacob nyinge is used everywhere. Right now kakeno gigidene, ibu nyoka ni Jacob okay. Jimangenyo se Jacob ngene nikech eno gingiyo ni okay onge kate board mar elections no. So it gine no any one party in RDM. It reaches a time as a father in the house, you let your children fight. Ka gisegore tibedo pay they decide. In your heart you know who is your favorite. And you make it. But samoro boro is equally healthy. But only go beni ko richiwo wat kaka as a father. Mage makoro ka jaga dwar ka kendo. Kule parone sauce chopo maja ko monego wuogo ko mondo nyiso ni mind is the direction. Onego koro wuo ne gombe nego koro wuo. The yo magino they go nyalo kelo ji mabende are not members of the party. Ingene Jeff samo blame Jacob. To ngia the last parliament when you rule. Jacob nyo tembe otemo ni it was out of that parliament. Kuro tembe nyo tembe. Jiadi menyo buk mar gore ne. Wanyalo kwano gi. Luola na loan game pisadi. Inyalo na kwano ne no pio ndai ma the other side. Kar Kisumu ka nyopo. Seriously. An ngama chaka winje kendo onge. Homa Bay nyolwa dominate. Nikech nyowan gi the young Moses, nyowan gi Wanga, nyowan gi Mbadi, nyowan gi ngawa kendo. Gikoro jarwaraka mabende ene jawr buro ma Nairobi. Mago ke joma ni winjo. Jomodong gi te gito nyogen kanye. Migori kocha an program winjo ngato. Jonet kende minwano. Matene it means ni ka
wananchi omiyo jakom jok maricho. To sama koro ji osetieko, makoro ji gore ni makoro ji dwa gore, makoro goro gouru cha. To jakom dhi bedo gi tabu. Nikech jogi dhi lal, nikech gima jogi dhi chwe nang'o, en bunge. And again, jomoko kawo gini kaka an opportunity mondo mi ginwang' matin ma gin godo. So nitie sources ma bende luorore ka ma miyogi sponsorship mondo mi gini godo. So ka jakom moko tang' gini be nyalo miye jomaricho. Jomaricho seriously. Samoro pesa ma nyoti. Nikech nyugi kama koro campaign wa door to door. Inwang'o the same crowd e bath barabara. Senator wegi ma en let's say Homa Bay kaka Moses Kajwang'o wegi. To Rabongo biro nwang'o the same crowd. Ng'ata kata ma ginwang'o inidhe. Kanyo koro ngeni polisi osela. Yeah. So that level biro chuni ni nyaka koro ichiw direction as the party leader. Ni my end. Nino Uhuru Kogi Samaraj, Luongo. Mo chung, mo wacho ni now Ruto you are in charge. They don't realize nigi ni karo inge. You blame the ODM, to get pokenegeteme. So generally, Maro ODM ne check kaka ngi mari Jubilee, so pogo di mara china. To di mara ne cage no plant ji. Marijo. ROSK were all rotten and all compromised. Kuruma indi blame ne de kure. Blame the organizers, or then the party, because or then aspirants. Or then the organizers. The organizers. Yeah. Manebni. Nekage did never prove. Yes. Those who are coming to run an election as an RO. Cannot chungi out from Orange House. They're supposed to have said no. Nekage, after all, power rest kanya. Power rest gidenep. Ichulogi chudo ni ri makoro jibero go compromise ne eno chopo nade okawni yiero ka jidhi ka ng'ato sechulo nomination fee ne duono bura to rumo gi kanyo koro en mana kaka ng'ato lombo dhojo go ombulu mano ema paro ni onego bed gima koro tek tabu mantie en kech thoth ji sani winjo wach gi bondegi mondo winjo wach gi itgi the moment winjo wach gi bondi mondo winjo wach gi iti mondo bed compromise yot seriously nekech seleng mora no mor prabich oromoloki ma e gima koro konego timre my level of integrity mineno as a country we have failed nekech jadi manyalo chung makato kendo singalo prabich to wacho na dwaran credible election kitin to nego bogi ko kono mono wangi e kapinyo product wan nekech no the same crop of people makoro mess up gine IBC the chak higher again to kabele presiding officers they did their job. You might blame by the returning officers. Moko even hijacked, by the way. They are also working in a condition. Nato konoa, they were mele OCP, they are that team under duress. Because oh, kona ni monda team. Ngama kone. No kone. Yoni so ngama kone. Watch malaya. Lungo nyinga to malaya. Lungo nyinga. Keno ngama no lungo mo me certificate. Lungo nyinga dara ni kama kanjui. Ngani mo director chi monda team kama. Koro konoa nyaka kono no matter record gino yeah what record so mati ne mama the evidence has been put before tribunal ne ngani o luongo gini under duress de ke jadi ready risa milendo no Jeff kaintie yes ka bend koko magore niso ne jopinyo komoro gidwoko ko gimoro gidwoko no to I've been an RO of IEBC and I know when you get intimidated gikoko you will not deliver. And it means you didn't have proper arrangements. It's one thing when you need to do and to make sure that your people and yourself are secure. Yeah. When your people and yourself are secure, can't make sure that your mother and your committee may hear. Get your man concerned, not the mob. The moment you allow the mob, like when they were near land or co, and I'm not penny, onge kakaro nyanya lando kimachuku. But then a mob hire more hooligans. You know when you go, madam when your land or what's the deal? Out of 7 to chiwo godok yeah kipenjene na ngoro doni ni gone ko e ko ni layo ko nyal wukete kambe the line no the layo tidu ko gedoko kabane dia so if you're intimidated that is koro ngato mochung aspirant kelo mo mondo go koko koro gidwa ni som gima gidwa and jo somo gima jo dwaro not gima jo otali there was no telling that koro kaka ngamolo nyi weche mag yiero kai nyalo wacho kama indi in bene ne in Dhiwa ne in Homa Bay County me yes Wach mar Homa Bay nyalo nyiso na jona kaka moro nitire kom goyo mbulu ma dhi 50,000
komoro kanyo igo mbulu mana Roma lo fachiel nyiso ni ngane kodhi gocho enodhi ogocho mana ne koma malo mogik mar gavana to magi duto te owuok oweyo adwa koni an ahera dieri newa nyo antie sama jete mutali I was there nyo som gi kawinjo gimo lande nonge kuma nyo ae gima nyo somo pogore kabisa gi gima winjo no lande awinjo no lande nikech kama nyo antie to gima nyo lande motieki kata the 3 constituencies manyo 3 wards manyo lande go nyo romo mi nikech nyo lando ward miluongo ne Kosewe tingo 17,000 voters Orlando ward miluongo ne Kobwai tingo 14,000 voters mano kimedo 14 mano is around 30 what we about 30 plus yes ochako land kendo ward miluongo ne Kanyikela nyoko land utieki Kanyikela hotel gets about 4,000 voters so that one alone manyo land no kubedo nenje nyogi choko modong kate ma koro jogi lendo gi modong ten ki jodong North Kaboch mabende gi 17 jodong South Kaboch mabende gi 16 jodong Kologi Amtoni Kologi to nyogi mako RO koro koda RO nyome yogi akia I don't know but I'm telling you that alone will give you a reflection of more than imanyi winyo landino so we need to be serious we need to be serious we need to be serious get an election manyalo ketho ingia komowe kore paro ni the best thing ma board mar jadek moket ni nyalo timo ena nikech kama no ya dieri to gimanyiso ne kare yiero ni ne okobedo respected the best thing nyalo timo en nullification mondo be jodi repeat mar yiero koso kaglo rebe ne timelines mag IBC kaka ngama wendo sitio kod IBC maber ineno ka yo mane maber kolu mondo mi oganda ma chunygi ogore gi oganda ma koro chunygi orgi kiko ber kod voter apathy go chupo the best thing nyalo timo Okwan ki kaka na wigi police station, ODM structures, they can know that. They do the tally, they announce the right thing. Yeah. Afresh kundete mani kundete. They can use a gochi, you go kwanu ga kwana. And kilungo arrows per word, they will give you. Yeah. A moment no to those structures. And we thought it was tamper-proof. Yeah. To make you believe in the media, at Oro SMS media, to manage your media belando. Your media should land Ogima is already proven to be true. They can give okay logo kama kaka jo media no adhi adhi okasani ngato oro SMS no adhi to gitipo mar pecha watu wawacho ni okay my polling station mukero no kene kawa boy kaka wacho no wan kawa boy kanyo waketo pecha wano kwa lendi jok malendo gin jok mukero no kanyo ne returning officers okonyal dhi dogi wachi ni oyi ni landa paga dek to na yana paga re mane mo mi happy mun ne ya ibro winjo returning officer to ne neno kana it was wrong so matenene sama kore lande ma you keep on land to justify wrong mano one two makosa nyalo bed to media should be a mirror of the society it reflect to kata maliki ba reflect moko nyalo bedo go pek me wach ne yawa ma atoke kaka na nene indigo more objective as long as evidence nitie sama we ko ni anyalo mi ma ma bite with evidence Homa Bay nyalo mi go with evidence a polling station niso ni Homa Bay ine rokoro ka penji ka indika mane mo nyaringe Homa Bay no nyaringe almost all anyalo mi go dwoko mano landi mar governor mano landi Cyprian na witima no yombo no ko yombo no yombe terrible ko kadala ko da kara chwonyo the no ane ward mare ka dongo no yombe ward ne ward ne the manyar o mar ward no give me the truth about it yo ko yombo no yombo kai we yombe word and words adi Homa Bay nige 40 words out of the 40 words so yombe words adi and the media can get these things mane mo mi akono ne ene no gimina no tembrane ditimbrane ODM belega we need to have a true reflection from the polling station mano kende kwanya no manage no tugine de bawa de ka kene lande ne ma gima IBC betetem oyuma mena no if we want to be objective Jeff let's go to the polling station you will get the truth then carry what is in the polling station to the ward you will get the truth land ne ji manyien ne kama my gima no one Kaito, every media was supposed to have been at the ward tallying center. Kodilando, what has come from that particular? Rokona Ken, kare nyisa ne to anyalo paro chino ga chande Jubilee Party.
Negi waka giwacho ni political parties onge capacity mar conducting party primaries. Iparo ni maendi nyalo bedo adieri mondo primaries gibendo when IBC mondo conduct only for political party. Okay, and IBC kende. Somebody who has worked in elections like me, if you give me the resources, I can run an election so long as the structures you've created can work. You know, yes, it has worked, but the people in it are failing it. Let me tell you, Jeff, with structures, you only need the policy in place. Then you need the right people to do the job. And electronics will never fail you. That's why I'm still going back to the electronics. Hey. You can replay them 100 years to come. It will never fail you. Yeah. So what ODM need to invest on now are things to do with IT, because they will give you the true information at your doorstep. Abedo ka atanya neno kipati mlemba di polling station. Ma is recorded. Yeah. And Sani, our new law allows electronic submission in court. My and the law allow. Sani is allowed. So Temuru Kate Gigi almost everywhere. Everywhere. Mondo de omi waneke kakene no chako rene you believe so mo gine no weaknesses ni karinya no lande kama tuacha ko lande kedogo kisa so magi yeah koro nyisani ang'eyo ni okin achiel kuom ngana mantiere National Election Board mag ODM bende koro sani oketnwa committee mag ji adek mabiro rango wachni paro ni kaka ng'amosebedo aro returning officer. En gima ber ka udhi e polling station ka returning officer kod deputy ni. Returning officer lando mare, deputy lando mare. Ma nyiso ni ng'ato bedo pocketed gi ng'ato bedo pocketed gi ng'ato kosomo manyisi. At the polling station level, to onge returning, kanyo wan gi the presiding. Presiding onego bed gi deputy. To kacha kwaletek nikech wananchi nitie. Kacha cell open. Wananchi nitie kwane tindike tikete. Problem bedo sama kuri tinge kwa polling station titere a ward tallying center. Ward tallying center negi kama kuloni RO. Yes. Ward returning officer. Ward returning officer ne. Gini bedo they did a job. Manyo fwenyo ne their candidates ok they nyogelale yam. Amola lola the documentation. Meaning ni okonde ikele kumono manyalo respect the job. Yes. Kaeto ningo beni kutinge ka totere kone, otere at the constituency level. Mess, a lot of mess nyotima at the constituency level. Kaime loke. Kanye manyomo, loke. Yeah. To okloke molokre. Mano me people in gini. Kapo do got today to know what happened in every polling station in Brazil. Ngiso ni gima inyalo fwenya diri. Inyalo fwenya. The board nyo keto jogi gingeyo joma nyo keteko. Ingeni sabanyo the board ndiko nyo pokra returning office obiro. Mana omiyo gini fwenyo yot. Tiyo with the board. The board manyo ndiko all the ROs and all the POs. Don't they? Yes. The board ODM party koro oro and RO from the party. Nonka the board osebedo paying. Ma the board oseyiero joma ditiyo. So what it means is we do the advice about the board view. Because the board is a number. They are on 4. Yes. Yeah. These 4, okay, I'll compromise all of them. Yeah. Talking to returning at a chill, giddy beauty. Yes. Let's go back to the board. Erokamna inya Ken Osutwa. Ageno ni Oganda Dick, mane oketi kod ODM. Mono miyo tim investigations kamutingo modegu gene kamutingo Busiria gini, gibiro timo gigi duto mwawacho, asto at the end of the day, gibiro nyiso ne to wachimo kumachalo nare. Gima kwa duar kata gima kwa gombi, en wach marabuta apathy kata bedo kwa nyao, kochopo chiengo mbuludu marabura. Gino ni gino kaka Oganda waseiwa. Kagino ni will margi kata duaro margi biro bedo respected e counties ma weche osebile kawuok achiel riedek. Agoni rokamdo ng'anya kwa biro Ken, chakalo mungi chingora gino ni biro do thulo mo ni biachiel kachiel mono mwatwagi e Kuku mar Wach. Oloo Mbaka uritu masani.